Oganda ma pacho ka koro kwa mondo oket kwe kindgi giwegi ma koro ji ochomo yiero ne ma kata yiero mago mag welo mong'ere kaka nominations e pacho kae. Wach ma kamano koro nochiw kod jadolo maduong' e kanisa mar Power of Jesus Around the World, Bishop Dr. Washington Ogonyo Ngede, ma bende koro ne loso kod Lolwe TV e boma ma Kisumu. Dr. Ngede okwedo mokalo josiasa to kod jotelo mamoko mosebedo ka wacho weche mago manyalo kelo tulo kod mag athuya ni ok ni kare ahinya nikech sani koro Kenya dwarore ni mondo koro mi riw kanyachiel kendo ket lwasi makare maonge liet moro amora. Akwayo oganda te ma jo politicians, joma josiasa makedo ne piny kata madwaro kombe moro amora yote. Akwayou kuom ng'wono mar Jehova Nyasaye ni mondo warit lepwa, warit lewwa nikech lep nigi teko kelo ngima kata kelo tho. E ngeche 18 kar 21. Kisomo kanyo maber, mawacho ni ng'ama rayam noyud gima romo kode. Inyalo wuoyo kiwe ni inyalo ng'ato, to kar weche miwachogo hinyo wadu. To sama wechego hinyo wadu, wechego biro hinyi in iwuon. Kata okawo higni adi wechego biro hanti kamano ma intie. Emomiyo akwayo josiasa te ma josiepewa makedo ne piny, kata madwaro lemo alema, lemo moro yote, kata dwaro MCA, kata idwaro mjumbe, idwaro bedo member of parliament, kata idwaro senator, kata idwaro women representative, kata idwaro governor. To akwayo kuom ng'wono mar Nyasaye ni ok onego waket dhowa oko moyany ng'ato. In us mana gima idwa timo ne jopiny, mano e gima onego chandi ahinya. Ni jowadwa, an kuyiera, adhi chung' e ma, adhi chung' e ma, adhi chung' e nikech ma kama ayudo rem, owadwa ng'ani nyo tiyo. To gima duong' ni ogik chieng' kura, kik iwach ni gini wakawo. Chieng' kura wuog gi kuchi ka iyi owang' ni idhi go kura, ma kata ituo titeri atera. To kata koyudo ka an kanyo to waolo ni wala ji ni jali tuo yawa e wuog go kura odhi dala. To igo kuchi ma ok ni kuchi onindo, kuchi ok nonindi. Wala nokwan ma kotiek kwano ni, to ong'e ng'ama wacho ni yawa adhi mako wakili kata adhi e court. Adwa nokwan kwan ma kitieko ni ndiko tho ng'ani oyombo wadgi. To mano e gima anyalo kwayou nyikwa Ramogi Ajwang', jothurwa ma jodala ma jokama. Wago kura ni gi sironyo gi nyasi maduong', kura mopoto moling' motiel moling' ti.